bang' mano ang'eni gibudhi nyime gi goyo kogno jogo ma odong' mochani di go kogno odiochieng' ma kawuono. Ka wadhi nyime, Collins Okundi ma en achich e wi nek mar Barack Oduor mane en jarit mar Mama Aida Odinga otere doho kawuono. Kundi ma jomaki nyoro gi apisas mag obila mag Okwach Kich otere doho ne ketho mar nek ma itudego ka doho ogolo chik mondo mi geng'ne kuom ndalo 14 ka nonro pod dhi nyime e wi masirano. Winjiro duoke e nyim doho kendo tarik 31 mar dweni. Respondent 1, Collins Ouko Okunda B, and is hereby detained at Kisumu Central Police Station for 14 days. This will enable the Directorate of Criminal Investigation to conclude the investigation. The respondent will also be escorted to see a dentist and to see a doctor for treatment. The matter will be mentioned on 31st of October to confirm whether investigations have been completed. Nyakaramogi kotudre kod mano watudre achiel kachiel gi Alan Obiero kani Kisumu mondo miyo walere wachno tudre kode e yor simb ong'we yamo. Alan, erokamano kuom tudre kod weche manyien mag migago gi esani. Collins Okundi ma en achich no osechwal e nyim doho kendo doho golo chik mondo miyo geng'ne kuom ndalo 14 nyaka tarik 31 dweni. Lernwa ni to kane otere doho ang'o gini manotimore, ang'o manoyang ne doho momiyo doho golo ng'eto ma kamato kod gimoro ma bende nyalo bedo ni otenore kod mano e burano. Erokamano Emmanuel, mana kaka iwacho en ni achich miluongo ni Collins Okundi mane ilieko ni okawo ngima jarit mar Mama Aida Odinga Tich mokalo chien kanyo ochwale e doho ma Kisumo. Dang' aher nyisi ni Collins Okundi ne omako odiochieng' manyoro bang' kane ochiwore kende ir obila ma Eldoret ma ne ondhiye kendo oyud ochiwo kende magina ma ilieko ni ne otiyo godo nego jarit Mama Aida Odinga mano mosenindo Barack Oduor mane en obila. Ne okele Kisumo otieno mapiero go kawuono saa 8 kendo kinyi ma kawuono achike mekalo chien ne ochwale e doho e mbele jang'ad bura mano senior resident magistrate moluor Stella Selewa. Kane ochwale e doho ma kawuono en ni apis mar ogai ma jamin buche kata ODPP ne ogolo kwayo ka giwacho ni gidwaro mondo kane kata olorne sesego bila kuom ndalo 14. Ne giwacho ni gitimo mae nikech gin kod adiera ni ngimane nyalo bedo kamarach, gimoro nyalo timore ne kapo ni oweye oko kapod iyalo kabod burano dhi mbele. Kendo ne giwacho ni kane masira ne otimore Tich Abich mokalo ne oringo, ne opondo nikech ong'e nosebedo ka imanye ne pok oyude. Koro ogai mar jamin buche wacho ni en ng'ama nyalo lal ka oweyo oko kata kogole oko gi rambun, en ng'ama nyalo lal ma ok nyal rito mondo ok nyal yude kama idware mondo bi mbele nyim doho mondo burani odhi nyime. Kendo gido mane gigolo en ni ka nitiere joma ng'eny ma pok ondiko dhoggi ka obila kata Okwach Kich mondo gol wach manyalo konyo mondo burani odhi mbele. Achiel kuomgi en miyo ma ilieko ni emano kelo gwandruok ma koro kelo to makama. Nyaka sani entiere e hospital mar Aga Khan e Nairobi ka odhi nyime kod thieth nikech wang'eni kane masira otimore obende ne ogoye kod bunde ma ohinyo lwete. Koro mago weche adek mapekgo emane apis mar ogai mar jamin buche ka otelnegi kod Mikai Mina Opiyo kod Oimbo John ne onyiso doho ni mago e gik ma gin go kendo ne giher ni okane kuom ndalo 14 ka burani biro dhi nyime. Kane openje penjo kata obedo ni Collins Okundi ne onge kod okil kama loka mare, ne onyiso doho ni okwedi kata oyie kod wach mar kane elorone kendo biro kuom ndalo 14. Gima ne okwayo doho en ni
Kenya lo yie mondo tere e kar thieth ne owacho ni en kod rem e lake kod bade gino mamoluore Telewa ne oyie kendo sama nogolo ng'eto mare ne owacho ni do ochiwo amri ni dhi kane e stesen ma Kisumu ka polis kuom ndalo 14 kendo owacho ni otere kar thieth mondo oyud thieth bang'e tarik 31 eka igeno ni koro biro chopo e mbele doho mondo koro somne ketho kata dho ngere wacho ni plea taking. Somne ketho ne kaluwore kod gino ma ilieko ni en mane onego mano mane jarit mar Mama Ida Odinga Barack Oduor. Gino mane otimore tich abich mokalo e kar dak ma Victoria Gardens mayudore Kisumu Riat. Koro mano e gima notimore do, koro nyaka sani en ni Collins nitiere lwet obila kendo kan e stesen ma Kisumu Central kama orito ndalo 14 ka obila mag okwach kich dhi nyime kod loso gi jogo ma giparo ni nyalo miyogi wach maling'ling ma gin go gima nokelo gwandruok ma kama ma koro gikone to okelo tho mar mosenindo Barack Oduor. Emmanuel. Erokamano Alan Obiero kuom